Now, Kenya News is in frontline to bring you the latest online TV news, entertainment, and inclusive interviews to Wasani. And guys, this is one of the most beautiful show because I'm gonna stream live with one of the Luo Benga artists, that is Aluoch Jamaranda, live at his home. Tune in and enjoy the show. Inti nade jawan? Ngima tini nade? Upambano. Wasab manyi kum tolo malach. Waduoko erokamano wayudre kawuono. Dich ng'eny. Okay. Ka wachako twak masani, ok wadwa ni mondo waketh seche mang'eny. Dine agombo mana ni mondo ifulri ne jopiny kata gi jowinjo magwa maneno ni Aluoch Jamaranda en ng'ano. Yes, an iluonga ni Isaac Aluoch Wuor. Koro mar thum to en Aluoch Jamaranda. Ema ong'ere pap ka. Aluoch Jamaranda. Ya, koro ata jawer. In jawer. Igo thum mane? Ago benga. Igo benga. Nang'o iyiero go benga to ok igo thumbe mamoko? Benga ni en ema apon kode. Ndalo mane adonjo e thum en ema ne en bel. Mine rumba gi Musa gi okelo rumba mana ka wan to nosiro ka wasedhi. Kiti wagolo program kata ni mine buka eka. Koro chuna ni nyaka nalom mana tipono. Okay. Chal mari gi chako thum chalo nade? Kichako thum kune nyaka koro ibedo Aluoch Wuor makoro ng'ere? Wachandore kode matin thum, to mokwongo wachako gi e kor gweng'. Kendo mane waloso gigo moko Rotu. ka mana gita. Gita. Nopapa gita. Koro ne wan gi osiepena moko wachako dhogi to ne gifer gi kore moko e Suroga. Koro mane kaka wachaka kadi tadhi Palace Inn. Koro adhi Palace Inn, koro kacha koro nigo thum malong'o. Koro kanyo ne nitiere bondo kanyo ne nitie ndalo nowuon dhoga Kabati. Ne go ngita kabisa. En ne West End. Koro wan to ne wan Palace Inn. Palace Inn. Koro ne wan matin ni Palace Rangers Park. Mane ng'ama otelo ne en ng'ato ni Onyango Pedi the late. Bas to ka gilito osenyine ne Nyasaye okawo to an makoro awate. Ne overtake. Abedo abeda kanyo chiegni higni 2 en mokacho yuda. Koro mago kutra. Okach koro radogo higa mane? Okach to radogo 94. Koro idonjo kokach. Adonjo kokach. Koro Okach ne oyudo biro goyo dance mondo Palace. To nwago ga copyright ge go. Koro owenwa time matin ya wadai bile mgago moro. Band makae pile mondo bi ane mondo okaw nwa matin. Bas koro ndalo no kendo jabondo nyaela gere. Bas koro ng'eno chiko ite. Bas oko wagoyo gidogo giduogo. Koro kwara mane anene kapok odhi. Oneno kitugo maber koro. Koro koya ni bwana in bi ane. Koro adhi e room gi kama ne gin gadwera gi rego ma joma stars go. Koro gikora ni bwana iber. Kendo iber mogik. To wadwa konyi. Mondo iendelea bi band wani osedongo. By then koro band Okach niluongo nang'o? Mana heka. Eka. Super. Koro ng'eno mano yudo kosego Elena gere no hit Okach koro ne. Osang'ere koro. Koro emukora ni idende kaka talent no eneno ni in go ni. Koro sudi. Koro bondo bi e town Kisumu. Parora ahinya. Nikech Joya sama koro radogo Okach koro ng'isi ni iber inyalo mulo gita e yo makare. Koro idwari e town. Sani koro seche go koro in gi higa madirom nade? Macha be natradung. Macha an gi higni chiegni 30.
Okay. Koro iwuok Bondo idhi Kisumu. Koro wuok Bondo dhi Kisumu. Koro mokwongo to chunya chandore ma okadhi aparora. Dhi chalo nade? Dhi chalo nade to Bondo taseng'iyo go family na bende nika kech noyudo kapok agedo nopango kamoro ni Maranda Center. Nyalego jaber Nyalego moweyo. Koro aparo hata koni achako agombo kendo koro abet abeta Bondo. Kendo kun chiemo gidhi go Tumu Senge. Bas kadhi go Tumu Senge gikalo round gimoro sa 2 kaka Stars go. Gidhi mtok gimoro ariyo tiyo. Odogo raha. Imanyi. Ing'ene mokwongo ja to nowena pesa nadhi. To kadhi. Bas no ariyo ni ang'o matimi bwana? Waromo mana miyi tich waonge kode gi wach. To kata ka idwa paro na biya wadhi pango ni ot. Kendo wabiro jadhi omo gibiro kor machiegni kodi. To ok idhi thagi. Nikech gini wadwari mondo obed ni wa support. Gimiyi lek. Nikech ing'eni okachne koro ng'eny donge nano koro timo group ariyo. Koro nitie eka B to gi eka A. Koro eka B gi eka A e band achiel. Mano en band ne. Band ne. Koro eka B eka A ni en otimo ang'o? Eka A ni koro ne en mar Stars go ma ka gidhi wuok Nairobi. To gin gidhi. To chien bende dong' ni B. Okay. Manyiso ni kach kowuok to kowuok ni chien odhi set. En be jaluo mokwongo keto band ariyo. Okay, wuoth chal nade kodi koro isechopo Kisumu? Koro Kisumu kasedonjo to girwaka maber ahinya. Ayudo ka ne ndalo ni jothum dono. Koro ka girwaka maber ahinya. Mabe agoyo ne Nyasaye erokamano. Koro wadonjo mana ne en tich adek. Nichako. Koro odhi adhiya kamano. Okach giri ne pogo pesa every day. Bands moko to ne ka samoro weekly. Samoro bende monthly. Koro jaduong' ni kona koro chwaka ni wadhi mbele. Koro nitie wende mikona na wer. To moko mapok dang'e ahinya bende kuogi koro alamo. Mos. Koro wadhi adhiya kamano koro aneno ka kanyo kokache mokwongo nene pes thum. Mabe ok nochalo na chieng' mane omiya pesa. Ok ne pesa. Police ka ne pesa mane chula ba then en siling 25. By 94. Ayo osudo 50. Koro kane osemiya leadership to koro oketni go 50. But by then ngima ne yot. Kata goro moduma ne en siling 5. Mano 50 ne nyalo dhi kodi maber kabisa. Omena dis siling 2 good. Koro kochopo Monday ma koro ji dhi ot. To koro ji manyni ot. Koro wawuotho gi jothumbe wetena wadhi Yauda House. Mino Ginga noyudo kanyo ka seni. Ginga gi Jerry ng'eni ne otelo na mbele. Koro manyna ot to kendo ot osenayude. Mana mapiyo kamano to kiny nosekona ni pesa dhi Kibuye. Koro Kibuye kagi akawo mattress, tanda, akawo kombena moko ariyo kama, suguriache, dishe, koro asetweyo onget moro katin kamano. Koro idwa bedo set. Koro abedo set. Makendo kaka mano ni apango mambo leo. Koro ing'eni ot ber na matek nikech ing'eni dak na Bukle ber ahinya kaluwore gi yuto. Koro aneno ka ot ber mok agomb kata nawuog e ot ka. Adong' mana udhi. In mana ka ok idwa wuok. Iwuok mana kidhi tich. Bas koro gikwa ni is okay settle koro maber. Chiemo to kibiro chiemo e club. Ka en mana kar nindo. Nyaka koro Sunday okinyi wamiyi pesa koro gi family.
Sunday to be a powerful second. Koro idhi Kisumu. Kisumu. Koro igoche bando kae. Koro go heka maro. Kokachi bede kuom thuolo maromo nade Aluoch? Kokachi Nikech higni Kokachi ti Kokachi 2000. 2000. Yeah. Pod ka in Kokach kae, nitiere album mokwongo igolo ka in kanye, mari mokwongo makoro. Album na mokwongo magolo mokwongo. Jaber Nyaralego en nago gi eke gi bino. Mano koro do ko ose adona koro wan of koro ng'eny Kokach ne miyo ji freedom. Itimo practice. Yuombo ni free. In kisetimo practice no utimo ni production be. Ofa maber ahinya. Uteri record. Koro omi nying. Koro ka ko Jaber Nyaralego no mokwongo ok nodhi maber. Bas koro kendo achako adok atimo practice omudi hwaye. Koro ka hwaye mar ariyo to hit maber chuth. Koro bas mano ka koro ng'eni malo to duwa ka koro asea. Kisa Kokach. Okay, koro isewuok Kokach. In gi kwano mane irie kanye koro? Isaweri gi eka 2000. Yeah. Koro iwe eka to kiwe thum. Thum pod igo mbele. Koro irie kanye? Koro anana within. Kech ng'eni koro 2000 ng'eni yudo ka bigo to 98. Koro ng'eni winjruok ko bedo matek. Management. Yeah. Koro kaka Kokach koro mano nitiere. To bende kata ni winjruok Nyasaye idwaro ni kamilukrie ketwoye. Koro abende gima nokonya ni squad ne mineno no bet gi buk bino emako te. Yago te. Koro adwara gi koro yudo ka ndalo no koro gi Beth Nairobi. The place Mbotela. Koro an emodong' gi Kisumu. Abende nyaka yaw. Koro adhi go dala. Koro aketo grubuno piny go. Wasetieko dwong'o to nayudo adwaro dhi loso bang. Koro unyalo kowo wuoth. To kaka ing'eni ji bende nitie joma oyware nikech ing'eni samoro ok inyal dok chien. Koro hai maber ni noseyudo ka bet na Kisumu maming'a no koro nasebedo gi uso gik. Koro aringa wuok Ofafa adok Dona. Koro Dona kanyo